sina wena sema kungai makata na moloko mayama beiwa yadu sengi yana duno beiwa yitinongi anyitinda beiwa hababa kidiki yetudugi kumino kiyo sina wena sema kungai makata na moloko mayama beiwa yadu sengi yana duno kakabradisha kurema masembo kurema na matukule uruwate bure urusha bondu mangula ai lairi tuon wangi mucha tego magole ai maka uni biro mana kai tunyuti nuniendi nyaka beni ini kodo wach madek wasigu moja ndo wasigu med wasigu nyakoi hariemu kwere kaba ni kwere kaba kik chunyi chandre isebiro mbele kwere wacha kakidwaro manya yath ndagla mutegno okila gima ne miacha manya gi mutegno manyalo tieko wasika te ya simona tevo kremano chuk uloke koro kawe no de kikurugi ahirisha kwere yogi Kwere winjo bondo ratego Bonfas. Yes, Bon. Are you ready? Otieno. Madito waketo ga koni. Matindo waketo koni. Ogia poga kamano. No, come on. So. Ang'eni giting'e en mani wiye mowil matin. To koro in dhi nyime. Sawa. Pati. Tian. Hai. Aneno kiamua kao tich. Adwaro muomo gera. Ya, ang'eyo. Kila ng'ato wuoyi gima timo. Onge ng'ato mawuok oko ng'ado na rieko. Ok en makosa na mama no mimi yugi. In be kibiro ni ikona kaka kuwinjore tigo bono. Wawe, weche gase winjo moro. Anyway, anabiro ta moro yudo kiyudo gimitimo. Ing'eni ng'ama dichuo to nyaka ti. To gima ng'eyo. Pamela Gawino be dwano dak buti machiegni. Kamano. Giming'eyo ti. Duogo ni dala kae. Nigi nengo moloyo gimoro amora. An we adog kara mar tich kapok wuon tich oduogo moriembo. Ang'e nang'o wuo bang'e. Sawa. Mera mtimu rako na nani? Kuru kata simba kumaki.
wateme ni kendo. Madam Maxim. Yeah. Nyamalo, ma nyasi maduong' ma Nyasaye okelo dior dika. Opak Ruoth. Amen. Wuonwa man malo morga gi ng'ama chiwone e kanisa e yo makare kendo motegno. Amen. Dongi nokoro ka wuodi ma Clinton chiegni rwako gude mbalariany. Mana dier, taduoko nyero kamano maduong'. Isetaya maber kiroho. Emomiyo aketo nyasni e kanisa. Kata ka ng'eni jaoda ok biyiego. Itimo gima kare. Koro adwani mondo aried nying ma jomodwa mondo bi ochiwne kanisa e nyasino. Tibro kawo michna mokwongo. Amen. Dongi ng'eni gima lwedo makora chicho chiwo, makora chamo ok ng'e. Adier. Amen. Wadogare list. Nying makwongo e list ni nyaka bed mana an kaka ng'at mochung' ne Nyasaye e piny ka. Kakisewache jadudo. Hallelujah. Amen. Asto ji 10 mokwongo nyaka bed jo kanisa. To kamano gibed jo familia. To osiepe Clinton kaka onga gini, dongi be ginyalo dwaro ni gibede list ni? No. Ok wadwa joma duogo ketho wi wuoyini. Mana dir. Wuoyini Nyasaye oseloko. Amen. Wuoyini Nyasaye oseluoko. Amen. Omiyo list nyaka bed mana gi joler lilo. Kende. To donga para ne. Ng'amo penji pachi ka. Ere yogat ma wacho ni nikel. Onge wasiwasi jadudo dhi nyime. Koro number 1, this is a list malo. 10 people. Number 11. Asante sana Volker. Asante. Mama na. Ancora ne. Dongine no gibiluongo ni ambience. Mae gima asebedo ka nyisi cha. Doneno pogruok. Nitie pogruok. Koro ada naketi gimiluongo ni soft life. Iwinja? Ada naketi maber. Tije mitimo simbo dala kuchocha. Ada ni weri gi uso nyuka go. Ada nakeli e city mondo aket ni ohala. Adier. Ada keto ni ohala maber. Moki strain sana nikech nyathi manyako. But profit be ni malo kabisa. Iwinja? Adwaro ketie ngima mane mayiero ni. Iwinja maber? Mane kakamwa. Ada naketi maber kabisa. Simbi yuak. Very good, manok en important. Sawa, bi. Sawa. Neno? Koro mae polo. Mae polo minito ka. Malich. Doke be?
Ya. Tena kono. Ai. Adwa ng'iyo kuma nakwana dhi. Akwai. Wan gimwa ng'eyo en ni jowete wanowe Osimbo Beach. Loka cha. So, nyalo tera kono karama. Oye di kuna. Adele. Ibende dwa dhi mana kuma nakwanyo dhi. Anadwa mana ng'e gima dhi mbele. Adele, wang'e maber ni Akwany to ne jayadhi. Mano to ng'ere. Lakini koro ing'e ni teri kono to aparo ni ing'e maber no ken tich mayot. Ok dhi bedo mayot. Mokwongo dhi kono. Nyaka wapenj ji. Kendo tijwa malupo ni wadhi we. Ok wanya lupo. Koro onge tich moro mwadhi timo. Tijno udhi kawe pesa di. Mano ok en pesa mang'eny. En kuom wadhi kawo mana siling 4,000 gi 100. 500 no machiemo. Ono ok ng'eny ahinya. Ing'e ni chiemo nyaka ing'en kwa gongai to nyaka chiem maber. Ing'e. Mokwongo in wang'eyi. E gimomiyo wagoni nengo mayot. Dobedo ng'at moro. Dwago matek. To ngima bende ing'e nong'awre. Kamano. Bwana, dokono. Kel pesa no. Ne walo ang'o magik moko kaya mana ka. Moko kayo tienda kama no. Ono bro timo kama. Ogochne MLA mondo onyise ni obi kae. To seche mobo biro eno bo wuok kae gi Rakesh. To nying mar Rakesh no koro bro wuok e ngima wa chuth. An ang'eyo maber ni biro mona donji e odini nikech kaka wabiro ni wanonge search warrant. Donge. Mane momiyo kawuono ni abiro kamoro achiel gi commissioner. Bende ng'ato nyalo pimona kaka gimoro amora timre ka? Winje ne jatelo, nitie wach achiel mwang'e ka. En ni pari machiegni en odhi nyuolo ne Rakesh nyathi. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tugo kwa street Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Tichario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani. Rege, Iowa. Tichadek Nyakoromogi jwang, ama nyonjo tumbe miero sana katogo mbaka tu pole tu. Tichangwen en ching jodongo. Easy. Kama nene, gikmano timo chon sana Nyakoromogi jwang en ngomo wake Ramogi TV. Kati cha beach, Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza. Sapar, gideka paga binya Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio e Ramogi TV. Usikose. Liet maratari. Kuka, Nyunga jua. Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. En mana higa chiel to piny Kenya doke yiero maduong'. Hao watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hao watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. To kapok mano timore, singo nitie mane oketi. The Kenya Kwanza Covenant pledged to root out corruption. Ang'o ma osetim? Mage mapodi. Wakaanza kutuwekea barabara. Sisi watu wenye tunapita na pikipiki. Sisi wakazi wa hapa Mamboleo, tunaamini ya kuwa hii barabara ikiisha, tutakuwa na mabadiliko makubwa. Mae chuny mbaka. Chieng' Jumapil, ratil. Liet Nyakoromogi. Kod wuok tich kaka wanene. Dibeni en koko koso en mana pogruok mar paro. Kelo ne mbaka ni e chuny boma ma Kisumo. Kik bai. E kar chakruok, wach ne nitie. Wach loso mbaka.
to mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol, manon iye matut. Nitie josiasa masegwenj kago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gidwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi mae siro mawachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiochieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Juma ka juma wayudo jip, ngima lokore, chunje yudo geno. Ler rieny motegno, pako idho ngas mamalo, kendo twak dhi matut. Tudri kodwa An Roda Nyarko Kitmo, Ken the DJ kod an Ben Otiende. Kawatayi e yor yie, lamo, pako kod lokruok mar chuny. Okinyal dong kaka ne in. Nyaka ruoth chikni ite mi iyud lokruok e ngimani. Bi kaka in. Biabiya. Injili kalo. Mungu wetu ni wa ng'at manigi chenro mopondo chako wuoth mar hera kod wuondruok. Ichwanya to bok ichwanya nikech koro how. Yiero ma ng'ato timo kelo weche mopondo manyalo ketho gik moko duto. Kuom gik motimo nano nyaka chul kuro, nyaka manye. To hera nyalo bedo muofu. To seche moko hera en mana gima ichiwo. Kwani nasanya nyisi karango ni en mali, wacha ne mbele ne, wacha ne nyisi karango, ne nyisi ga karango. Sama dira en miriambo. Adoni mundu nyisa nyako ni eno siepo. Seche moko hera ok en gima ichiwo, en gima iyudo. Samoro kutiga gi chuny, samoro nyaka itigi pachi. E wi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Watemo donge? Utemo kabisa. Awina nyako moridre? Tang'o mosetimi makori kuotne kamano? Owada. Okada wuoyo kanga wuote be wachno kaero Nyasaye. Ang'o mosetimore? Okan gadir ni ji tewe ero Nyasaye. Itemo wuoyo kuom Pastor Silas donge? Ong'ano kendo. Ng'ano joga oyuara yuakai oyuare. Tu chiemo timo chiemo. Chaita musa chiel ng'ato tiko kende. Nyaduse, wergi wachno, we wacho kamano. Ing'e ni... Ano joga. Ng'eyo tang'eyo notiyo mana gi nyayale e yo marach. Kaka nyalo kwere maonge. Werigo, ikitem, mak laindi. Kanyo ti wacha diera mak lainda wada. Dipoko olemna mogol na jochiende. Boniface Opondo. Neno ka limo koni. O kamano? Bich ka en kar ji duto, onge limo ng'ato. That's right. Obed public, obed private. Magi duto chalre. Magi gik momiyo wayuare kod iter. An ok anyal yware kod osiepa.
Bondo. Ingena arigima dore ni kui. Ina matini mo yudo kain. Kwari ore ma ber. To nyalo yudo mang'eny sana. Olo pogruok. In gi an. Wariwre ohala. What's wrong with that? Kwani ndigi marach kwa riwre ohala. Huh? Kamano. An kuya madwaro. Ang'e midwaro. Idwa tiyo kuoma gi gigi mag mudho go. Bondo. I don't do those things, but Maogik ma are beyond my jurisdiction, surely. Ipana kiai. Sale to kori nyero. To kiri aria badi ni to shida chako. Bondo, no. Anado mana kwe. Gipita kikwe nigo bwana. Kiyete nigo. Gwa wachi. Boniface Obondo. Nyaduse, main. Binge kaka semanyi? Enango. Ng'amo kao yogada. Yogada ni mari. Maie. Ng'amo kao? Okang'eyo. Dong min hawi nong'isa ni mondo ami Pastor Silas. Jadolo Silas kendo. Donge dhoge mit ohero gik mamit. To Dani, apenji. Gituoni mar skari ni dongo konego beni chamo gik skari. Gik mamit gidhi teri e loka ndalo ni podi pa. Ne, dhogi. Inyathi manyako matin marom kamani. Inyalo wuoyo na kuom tho. Wacho ni iwacho ang'o? Ang'o miwacho? Ang'o minyalo puonje in? Iwinja? Chaki kendo. Ikaw strawberry yogurt na. Ka kete fridge ni miyo jadolo. Imiyo kora madho vanilla. Marach maonge ladha ka strawberry na. Omera. Jaduong. Nyathi manyako no Adele ni bunge maber adier. Adele wang'eyo maber. Ng'ama ki Adele gweng' ka. Koro idwa penjowa wan ji ariyo kama iparonwa ki Adele yaw. Adele musiko kwanyo ji nen koro ohera kwanyo. Ni ero poto kuome. Wang'eyo Adele maber. Omera. Chiko koyie. Nyathi manyako bia nam. To wan pok wadhi gi nyathi manyake nam. Jaduong' osingo. Ing'e ibaga gi wachni. To wachni ochiko kure. To rie kanye. Odhis gini dhi gi nyathi manyako nam ka pile. Odhis gini dong dhi gi kijana mawendo ni. Kijana mabor marandere kamae. Jama moro mwero rwako gudu umo nyaka wang'e. Imuru nonro. Mane en. An ng'e pod wachni baga. Jaduong' ong'eyo ang'o mwake? Abenda kia? Kata chieng' tich imi off. Hai, bail maber. Ok kamano. Kara kamano. Ainin maber. Jatende ma en kod thuolo. Ain maber in. Naparo Pamela. Mano wach maber. E wanyiero ka waparo wach moro. Nanene iwang'a. Prince in gi Pamela. En un ranyisi mar hero osembo ka. Yani ji neneno nyaka nyiego. Ji neneno nyiego? E gweng' ka nyiri matin man gi kido kaka mar Pamela. Neno uji ariyo, ne chalo neno mach mok to. Abiro yudo kamano. Bro yudo. Kapa chudo gaduga ni bro yudo kendo.
Hallelujah. Mama inango. Makitango mirwako gi dhi gulgi. Mama, esa ing'iyo chunya ok gik marwako gi. En adiero ng'iyo chuny tana ng'e. Idwa kudo wiye to ji lemo ka. Mama, aseikra an kae, odwa lemo. Apenji, maina midwa sidhi nugudu. To tamo dhoga nono. En mana niya, na malugu luka sadaka mang'e. Emomiyo, pasto ulure. Ruoth Nyasaye jachuech piny gi polo. Isekelo e dier dala nyamalo ka. Niwacho ni kamwa rome jok mang'eny, tin e diere kanyo Ruoth Nyasaye. Ineno ka neema ni oselor piny ka. Ruoth Nyasaye kawuono wabiro ka mondo wagol ushuhuda ne gik misetimo e dier dalani. Isekonyo nyithinde dalani. Isekonyo nyaka nyamalo e dalani. Isekonyo Mr. Bono gi Mama Agatha gi family te e dalani. Okay. Koro Prince ok bi dhi kod walupo. Weri kode en maber sani. En maber. Agik, donj mudho biro, donj wadhi. Ano kadhi. Agik. To kok idhi to ng'ano madhi timo tijeni? Chegi moro maparo. Wang' ni dhi maonge an. Imako ga dhoga seche moko. Agik. En ang'o? Ang' chuna dhi maonge. Sawa. Bas. Modi chieng' moro be Nyasaye omiwa kawuono. Bana kawuono adwa ni wadhi wajowe. Cha. Ubi inene? Asenene. Apenji. Wach mane osingo nyiso wacha ini apare. Aparo maber. Wach no kik wakawe mayot. Wach no kwa nyaka mayot bwana. Kawuono nyaka nyisi adiera. Nyaka waket ng'e. Ber. Ideko kanye? Kosentie wach moro moyudi? Angigero ni Roho Mtakatifu ni diere ka. Angigero ni kelo neema ka. Nino bodo wate monemo. Nyasaye kaka nosebiro ka. Iwacho ni kaka nikelo ndiko, nikelo pati, nikelo diere ka. Mama Agatha, ate monemo ka yawa. Mama Agatha. Nyasaye kuro kama usitopeni. Ineno ka Satan jiure diere ka. Akwayo ni kelo neema maru. Mama Agatha. Mama Agatha. Dan. Ni watini. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag mirima, donje viewsasa.com.
One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has